PPMC Production. Anyisi ni bodo Sheikh Mombasa Pwani, mit paratari, Bombolulu, Sioso, hotel, kamwadhi bede osito kale kale, kadori kale, gachieng Nyarongo, kanyi donjo gi biareyo, donjo en mana biareyo, sanoki ko biro malo, sito biro malo, mit paratari, kia kanyo, ichiko Dream Launch, kamwadhi bede gachieng Nyarongo osito kale, gakoli personnel, donjo siling 100, kanyo ni kamelungo ni Magongo, kanye kama yudore tanyisi maber kabisa ni jok mano miji nyiero iluongo ni professor mar Nyakondusato the Thebo Baorore utino boro onge lany mit paratari rabolo nyoto onge chwore anyisi maber kabisa ni kanyo miele chalo lo kanyi miburu winjo wedo sito ma serious mower go president uti to tum no na jago koro ne kaka kore chwake ere to mno koro Kenya inaendeleza na wazalendo Usito kum kora chako kan gimora wero rais Jatelo tich neni chako kapod itin Tinga mariek, itiyo matek Tinga mang'won, ikonyo jo Kenya Ikelo amani, iriwo jo Kenya Madaraka wayiego, jo Kenya wacho niya Uhuru tosa, Uhuru inie rais Uhuru inie rais Kenyatta inie kiongozi Kenyatta inie kiongozi mochweyo Kenya inaendelezwa na wazalendo Kenya inaendelezwa na wazalendo PPMC